Ndalo biro misongo era nyathi maber. Ndalo biro misongo era kawuononi. Ndalo biro misongo era nyathi maber. Nyathi maber kimia era o. Ajimi wood kidu siep nane. Baby na baby ala. Ine yor mwalimu. Baby na baby ala. Ndalo biro misongo era na babe. Na moja babe. Kumbe wa? Ano kinyagori. Ana goraka. Oh. Tipe kan? Do what was teach? Teach mane me de kwani uro se au kafi lockdown. Kafi poko ya. Do not teach. The man working from home. Kakiro kurin mi gotai. Don't if you're going to work, na kichiogo kinyi miluo krima layer ni work creativity teach. Wana bebo. Hey. Iroko tai nyakasa. Koti kaende giwoche modongo. Una boma ukidhi. Dona bebo. Ngani akiero tiji nyakichego kinyi mirwa krima layer kanga madhitich mondo bed gi mood mar tiyo no. Kora kata ka waka to turn focus ni ani tich. Ya una boke kaka leo ni moko kacha tirwa kia. Werwa kuri kama ya una bebo ya watu ineo. Dong washing machine dong tiyo tukai kwani ni watu. Kata ka ni washing machine no ya dong tiyo gi stima. Stima tayero tiyogo to dongan machudo to poka complain. Awona bebo. Bokite maber pare. Ulika ka leo ni moko kanyo tirwako. Ya ber jaduo. Mi gonya katai nyaka sa. To kata pase mapoka go. Kata nyaka socks wona pare ok ber pare. Kare mos ngon naka kosoni. Kare watimne ya ina bebo. Hapa nika kiwacho nena. Ano ka point no iwacha dier. Ukitere bedroom kocha mondo walonyre. Ulonyoru gi nga. Dongi konya lonyruok. To kwani nga mano ori rwakri kama ya una bebo. Dongana paro ni mondo arwakra dhiti lakini koro kok mori teratera kocho mondo konya lonyruok. To en lonyruok mane mbakoro wadhi time bedroom sane ya una bebo. Dongi lonyona sati gitai to walonyre to widio tich. En lonyruok maro kombe okidhi ladhe to dhi lonyi dongi roko gi kendi. Dongi roko gi kendi. Wewe weche mang'eny. Wadhi adhi bedroom kocha cha mondo anyisi gima temo. Ang'o metiyo go kawuono gokinyi? Onge gima setiyo go. Nikech ano ka njugu machielo to pod ni kacha. Teratera kocha mondo alonyre wiki. Mang'eny go wadhi ng'eyo headquarters. Mayenya kachwo. Pok nan no makama. Ma pok nya neno. Ma neno mana kinde corona ni. Ngeni adoro ni ya. By the time corona ni rumo, onge luo neso jalumo moro mabro complain ni kia onge numbers luo Nyanza. Ok be wach kendo. Ma tok ber. Ai, wona be ber ka wat kodi yae wadhi adhiya. Hey, na bebo. Mano jawod. Jakabodo. Itima ngoka kendo. Dunga biro mana nyoka ka idhi mbele gi wax ka. Ya luko sande wawa tik luko sande command. Hasa iki wachi ni mara wawa tik luko sande. Na onge wacha na biro mana ngika. Ngeni ka bet kuchota bita unjo ka gombi koro chunya ngisa ni moda bia bebo. Kitima timati chitiku ya wona bebo yawa. Tino nyalo rito donga kuma dhi. Dong sani wane lockdown. Aya look sendegi. Kani ka obed molil. Penye bena bebo. Samoro mana ngugo kile. Ingeni sani okane. Dong ilonye bedroom. Lonta lonye lakini kora temo manje toka nene. Dongen mane bedroom kanya ya dongo kwa ya bedroom san dongen mane bedroom kanyo. Okikonya mondo adhi wang'e. Wadhi ng'iyo wuona bebo. Ok wadhi ng'iyo sa. Wadhi ng'iyo sa dong sane okilonye bedroom sani wuona bebo. Lonta lonye lakini koro kuma kete ma koro ruwenya. To kare dhi ng'i. Okitera mondo ang'e. Dong isetieko tich. Dhi ng'i gine bedroom. Ya dakika 5 kende tiduogo. Wuona bebo ne jikon kako leni walos jikon yawa. Sele giwere go kata magi anyalo konyi loko kwa setieko ng'iyo sa. Wadhi mondo waduogo ok wadhi. Tena matimore bedroom kama isiko mani gik moko koro lala. Gik matimore kanyo to sa kende mwang'iyo to waduogo kati ko iduogo sende. Wuona boki nyago chungi tingi kata boki tanda kuono. Wadhi mondo samati mo kitanda thilo kitanda malo ting'iyo iri na. Wuona bo pare ya na oli yawa. Tinde yol chona ngoni yawa. Ang'ati. Tima ber que me era baby na de mi ala baby na de mi ala
bembe miera Kimachandi ochanda Kosotina bebe kamanyera Toni tina wota kamanyola Ninya dundu Hey Mano jao Nyamina bebo Nyakara chuonyo Nyamin abeli belisto Ichodo pose mamit ma hey. Wona bang me chak biro moka. An kucho bet kenda kucho roma ma adon mana abeda buti. Wona bedonga sewe ne nyaka sitting room nyaka jikon. Kenda me chak lawa ne ka wona bebe. Ai terimo so siep na pare ni beta kucho kenda anota ma adon mana beda kuma inti. To ise file returns go. File returns mago gik manyalo rito nyalo tim bange. You are the main business guy. Wona bebo. Ahol yawa. Pare ni Amina bebu, ntie monoko kama sani yenyore malich kwanza chakre ki wach lockdown ni. Goma chuma chando geo tok giudi. Kare diwa okete mwa kuno. Amo daro ga nyijuru adier. Nyonagi. Kain gidi chuo obet kod machiegni kama ikono chandi. Kama uko kuna dhibayo uko ni all women are dogs. Udaro ga nango adier. Koro imbe dwa dhibayo koko kaka nyisi no koro imbe dwa dhibayo. An ko madoro bayo en mane bedroom kai perimeter ni mabaye. Wona bebo yawa. Ahol wona bebo yawa. Iyo chon nade to support nyako. Idwaro nango? To en maro kombe yawa. Kare timnia. Mae chand mugik kende mami. Chunga kama ndo bede kitanda. Gani gini kwa beti jario kato nyalo to. Koro kitanda kama bere kwa bu. Wona bebe yani awinjo ka yweyo mayom kai. Wea matin. Ka ukiyom kama yom malich en ka. Kendo kama njia diario. Para kwa beti ka diario kai. Wadi yo mayo mono kai. Kai ngino konya beti diario. Ani bia beti ka usida. Wona be pare awol kodi. Ti olchon manade ya. Asewe ni nyaka kodi na omedwaro yawa. Olchon kata lockdown pokorumo ya. Ten maro kombe gun abeb. Maro kombe. Okay, maro kombe. Ingeri kaka corona ni koro sibiro kamai. Onego beni wa make good use kaka koro wan wasekedore kamai. Onego beni wa spend more time wangere mo. Wona pokoso ni chenga moti moniki moko okoka. Ano ngeki mosetim. To enango wona bebo yawa. Enango. Ana wone katone go beni mor to in. Mor nade wona bebo na hol. Asewe ni sitting, asewe ni kumora mor. Enango chakajwa. Amo. Bedroom maro kombe ya wona bebo yawa. Wabeda kai mondo alos weche wa kai jari. Wona bebo pare an kora. Digi mama o. Efina. Obera na parojana ga. Yatima saina. Atutina. Obera miliyura yo. Obera manya koka na lonya jodongonya.